Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok erokamano kod okinyi ma Nyasacha oseloso kendo otimo. Nyasaye nosetimo ng'wono, ochako okelo ya e Lolwe TV ka kod okinyi e Jumapil mar adek mar dwe mar abiriyo ni Nyasaye nosebedo jaadiera ne ngimana a Jumapil mokadho nyaka sani. Okinyi ni Ruodh nochako oro ya e Lolwe TV ka mondo achak aler kuom weche moko manok ma Kristo oketo e chunya kendo oketo e lewa nikech kanisa. Okinyi ni Jehova omiya wach moro manok matin ma chunya gombo mondo wagoye kodi mbaka nyathi Nyasaye, bang'e to wabiro lamo Nyasaye toke to duong' gi loch gi teko biro dok ne Nyasaye maduong' mar warruok no. Okinyi ni chunya dwaro mondo asom wach mondiki e Muma e buk mar Johibrania. Johibrania adhi somo Johibrania 11. Johibrania 11 no adhi some matindo tindo auchiel, bang'e anyalo somo 10 bende matindo tindo 31. Bang'e wawinjore kuom wachgo to walamo Nyasaye toke to duong' gi loch gi teko dong ne wuon warruok. Yiena mondo asom wach mondiki e Muma. E buk mar Johibrania 11 matindo tindo auchiel mwacho, to ng'at ma onge gi yie ok nyal bet malong'o ne Nyasaye, nimar ng'ama dwaro biro ir Nyasaye nyaka oyie ni Nyasaye nitie kendo en gi mich momiyo jogo madware. Johibrania 10 matindo tindo 31 wacho, En gima lich miwuoro lwar e lwet Nyasaye mangima. Kul wi mondo walam Nyasachwa. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Japuonj asepaki kendo asemiyi duong' Jehova kod okinyini, nikech in emiromo Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Erokamano Ruoth nikech isemiya odiechieng'ni, Wuoro maler mayudora odiechieng'ni ka ngima okinyini. Jehova mar ngima, Yesu Kristo ma ja Kalvari. Okinyini Jehova ka an gi ka, Wuoro maler aketo lweti kaka jatichni, nikech isetimona ng'wono, Wuoro maler isekelo ya studio ka nikech wach miseoroyago. Ka an ka, Wuoro maler, achiwora lweti ti koda nikech ogandani, nyingi man gi nyalo gi teko, Yesu yud duong' mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Kristo ma Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasachano erokamano kod okinyi ni Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok mosetimo ng'wono. Jehova ochako orea e Lolwe TV ka kod okinyi mondo aler kuom wach moro manok ma Nyasaye oketo e chunya kod sani. Wach masomo e Muma loso kuom yie. To Jo-Hibrania 11 matindo tindo auchiel Muma wacho ni jal ma onge kod yie jal ok nyal bet malong'o ne Nyasaye nikech jal mabiro ir Nyasaye mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye nogono nitie to kendo en kod mich madongo kata mich momiyo jogo madware. To kinyi ni ang'eyo ni ji mang'eny dwaro mondo one Nyasaye kod wang'gi to aloso kuom yie manyalo miyo lamb ng'ato kata dwaro mar ng'ato chopie kom duong' mar Ruoth Nyasaye mondo Jehova otimne jalo ng'wono kata otimne dwaro mar chunye kata odwok lambe kata oywe pi wang'e kata oked lwenje kata omiya loch e wach moro amora modwaro. To Paulo kono jo-Hibrania e baruane ni jal ma onge kod yie ng'atno ok nyal bet malong'o ne Nyasaye. Ng'at ma onge kod yie jalo ok nyal bet malong'o ne Nyasaye nikech jalo mabiro ir Nyasaye maduong' moloyo, jalo mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye mobiro ire no Nyasaye no nitie, to ke mar ariyo nyaka oyie ni Nyasaye no nikod mich momiyo jok madware. Apako Yesu ahinya. Ok jok mok dware to mana jok madware. Okinyi ni ang'eyo ni ji dwaro Nyasaye kuom yore mopogore opogore. Ang'eyo ni samoro isedwaro Nyasaye mondo otimni gimoro e odi, kata isedwaro mondo Nyasaye otimni gimoro e ngimani. Wan gi ji mang'eny madwaro Nyasaye e ohandgi kata e tijgi. Wan gi je, oh, wan gi ji mang'eny ma bende dwaro Nyasaye mondo otim gik moko e dendnigi kata kuom nyithindgi kata kuom chwogi kata kuom mondegi. To Muma ondiko baru Paulo kono jo-Hibrania ni jalo ma onge kod yie jalo ok nyal bet malong'o ne Nyasaye. Duong' odog ne waru. E yo machielo jalo Jal madwaro lamo Nyasaye, jal madwaro lamo Nyasaye kata jalo madwaro Nyasaye mokwongo nyaka olos yie. Apako Yesu ma wuon wuon warwa. Tiende wach ni jal madhi ir Nyasaye koonge kod yie, mano kata lam, kata ibukri gi buru, kata irwak pien gugru mirwak gunia, mitwe chiemo, milagri e lo, miywagi pi wang'i kod othinyo, kiyiecho lepi, kata itwe chiemo, to Jehova ok nyal winjo lamb ng'ato. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Tiende wach ni e yo machielo, jal madhi ir Nyasaye mokwongo nyaka olos yie. Gi yie ema muomo kod ng'ato mondo ochop kod ng'ano e gig Nyasaye. Yie ema nyalo muomo kod dhako mopo kochopo e gige modwaro. Yie ema nyalo muomo kod nyako mopo kochopo e lambe kata ochopo e dwarone. To gima osetimore e kinde matinende kata e kanisa masani, ji mang'eny lamo Nyasaye kata kamano yie okethore, yie onge. Iyudo ka ng'ato lamo kendo gima otime en gima lit ne chunye monyalo chwero pi wang', kendo en gima lit ne chunye monyalo tuonore kata chiemo, en gima lit ne chunye manyalo poge kod ji mobed kar kende nikech gino chamo chunye, gino chande. Kata kamano oonge kod yie kuom lamo molamo kata dwaro mar chunye. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. To Paulo loso kod kanisa man Hibrania to owacho ne kanisa niya, ni jal ma onge kod yie jalo ok nyal long'o, ok nyal bet malong'o ne Nyasaye, nikech jalo maringo mondo odhi ir Nyasaye ka ni kod dwaro, duong' odog ne Nyasacha. Ka jalo madhi ir Nyasaye ka ni kod dwaro, jalo madhi ir Nyasaye ka ni kod wach moro maramo chunye kata machando ngimane, wach moro machando ode, machando kenyne, wach moro machando ande kata machando tije, wach moro momiyo ji nyiere kata ji chaye, to odwa ni mondo Nyasaye odonji e wachno mondo weche duto otimre kare. Paulo kono jok Ibrania niya, ni jal ma onge kod yie, jal ok nyal bet malong'o ne Nyasachwa, nikech jalo mabiro ir Nyasaye mokwongo namba achiel nyaka oyie ni Nyasaye nitie. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh anyalo. Jalo nyaka yie ni Nyasachwa nitie. Ka ng'ato ok oyie ni Nyasaye nitie, koonge kod yie e chunye, to jalo ok nyal rado gi Nyasaye, kendo gik modwaro mondo Jehova mar nyalo mar warruok otimne, gigo ok onyal chopi. To jalo ma ang' oloso yie, mowacho ni tawinjo yie kod e chunya. E kinde mogo mag Muma, Yesu Kristo maloso kuome, jal morwako yie biro neno Nyasacha. E kinde mag Muma, e Luka apar kod Mariko 5, kisomo kanyo tirado kod dhako moro ma dhako ni en dhako mane iye osechwer kuom higni 12. To Muma ondiko ni nowuotho kuom jomirieri, kendo nowuotho kuom lakteche, nowuotho kuom jorieko mag piny mondo oyud chang to ok noyudo. To odiochieng' onogo manowinjo uma mar Yesu Kristo ma Ruodh warruok mabiro ler e TV ka, to Muma ondiko ni norwako yie. Duong' odog ne Yesu ma wuon yie. To koserwako yie to wacho niya, abiro donjo e mkutano no, to ka ang' amudo nafas kende, ka ayudo nafas kende kata matin mamulo riak nangane, to kanyo nogo ayie nabiro chango. Mano e yie malosi. Ka ng'ato oloso yie kod okinyi kawuono, to obiro rado kod Nyasaye maduong' mar jalo mar warruok. Ka ng'ato rado oloso yie kod okinyi sani, to obiro muomo jasigu mag dala mag mier mag siko, mag mifwadhi, mag gunda mag di. Iwinjo ka ng'ato oloso yie kod okinyi, Muma ndiko ni jalo ma onge kod yie, jalo ok nyal bet malong'o ne Nyasaye, nikech jalo mabiro ir Nyasaye mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye nitie, to en kod mich momiyo jogo madware. E yo machielo, kidwa mondo ibed malong'o ne Nyasaye mama, kata okinyi sani kapok walamo Jehova, kidwa mondo ibed malong'o ne Nyasaye, tiend wach ni bedo malong'o, tiend wach ni lambi nyalo chopo ne Nyasaye, kendo lambi nyalo mulo chuny Jehova kama obetie moloka kobet moani malo motimne ng'wono. To lamo mar mulo chuny Nyasaye en lamo mani kod yie iye. Duong' odog ne warruok. E tiend wach niya, ka ng'ato onge kod yie, duong' odog ne Yesu ahinya. Ka ng'ato onge kod yie, to gik modwaro kuom Jehova ok onyal yudo. Omiyo okinyi kawuono kod sani, ok ang'eyo dhako moro dichuo moro ma ang' nowach kod chunye niya, awinjo kolos kuom yie, to asemanyo Nyasaye higni buora, kata kamano pok ayudo gik madwaro kod chunya. Asemanyo Nyasaye e oda, kata kamano pok aneno gik madwaro kata gik malame, gik mamanyo kuom Jehova mar warruok pok arado godo. To kinyi kawuono adwa narwaki yie. Duong' odog ne Yesu ma wuon nyalo. Ng'at morwako yie kod okinyi, jalo biro rado kod Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Jalo morwako yie kod okinyi sani, jalo biro rado kod Yesu Kristo ma Ruodh muma. Onge ng'at manosedhi kuom Jehova moloso yie kuom Jehova ma Nyasacha noweyogo. Kata okinyi kawuono sani winjo mama, ok ang'eyo wach mikala. Ok ang'eyo chunyi gik ma chunyi dwaro. Ok ang'eyo gik miselame Nyasaye. Ok ang'eyo chaye mochayi kata jaro mijarigo. Ok ang'eyo samoro in ema idong'ie dala ma gik mabeyo moweteni kata nyiminigo in ema iongego. Omiyo ji ochayi nyaka nyithindo ma nyonyuolo bang'i. To kinyi kawuono awacho niya, ka ng'ato oloso yie kuom Jehova Nyasaye maduong' mar nyalo mar anditi, ka ng'ato oloso kuom Nyasaye, kuom Jehova marwa mar mbi, Nyasaye mar duong' mar Israel, ja iluongo Yesu Kristo ma Ruodh Osalaya. Muma ondiko Paulo kono jo-Hibrania ni jal maonge kod yie, jal ok nyal beti malong'o ne Jehova, nikech jalo mabiro ir Nyasachwa mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye no nitie, to en kod gik momiyo jogo madware. Ok ang'eyo midware Nyasaye, ok ang'eyo gimidware Nyasaye mama. Okinyi sani, okinyi kawuono, kawuono ni tinende, okinyi ni awacho niya, tarik 17 ni dwe mar abiriyo ni kawuono awacho niya, ka ng'ato orwako yie kuom Jehova Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel, japuonj nyalo ane malo kod okinyi ni mowach na neno Nyasaye kod wang'a. Iwinjo ji oselamo Nyasaye kendo iyudo ka ng'ato nyalo lamo malagre e dier ot, ma ng'ato nyalo lamo matwe chiemo, kata kamano gima otimore momiyo pok ochopo e gigi, yie okethore, yie onge, lamo to lamo ndi kendo ywak to ywak ahinya, kata kamano onge kod yie malong'o. Muma ondiko Paulo, Paulo wacho ni jal madwaro dhi ir Nyasaye, jalo nyaka mokwongo nyaka obed kod yie, nikech jal madhi ir Nyasaye ka onge yie, jalo ok nyal bet malong'o ne Nyasaye. E yo machielo waselamo to lambwa pok obeto malong'o ne Nyasaye. Wasedwaro Jehova e yore mang'eny, to dwarowa Jehova osebedo kayiem manono, nikech dwaro wadwaro Jehova ok odhi okare nikech onge yie. Iwinjo mama, iwinjo dichuo, okinyi kawuono Jehova oseneno chuny ng'ato kod okinyi, oseneno dwaro mar ng'ato, oseneno achaye mochayigo, oseneno ajare mojarigo, oseneno kaka piny ong'uli kendo kaka ranga babau kata ranga kwaru ong'uli. To kawuono awacho niya, ka ng'ato orwako yie kuom Nyasaye mar warruok, ka ng'ato orwako Nyasaye kuom kuom Nyasaye, ka ng'ato orwako yie kuom Jehova mokela TV ka kod kawuono kod sani, Jehova biro timo ne ng'wono. Nyasaye maduong' mar nyalo biro timo ne ng'wono. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok, duong' odog ne Nyasaye mar nyalo, duong' odog ne jal mapok olo. Iluongo Yesu ma ja Kalvari, iluongo Yesu jabura ma ono, iluongo Yesu osiep Lazaro ma ja Bethania, iluongo Yesu osiep Maria gi Maritha madhako. Okinyi kawuono ka ng'ato orwako yie to biro neno Nyasaye mar warruok kod wang'e kod okinyi sani biro wacho ni kawuono to winjo ka mulo yie kod lweta, winjo ka yie oselima, winjo ka biro kawo giga. Ondiki e Muma Paulo wacho ni jal mabiro ir Nyasaye ni to jal ma onge kod yie, jal ok nyal bet malong'o ne Nyasaye. Iwinjo nade kod okinyi? Gima chandi no onego irwak na yie mondo warade gi Nyasaye kod okinyi sani. Ubed tuo modonjo kod iye manyisi wuotho kuom dakteche, dakteche osechame pesa, pesa no ok osekelo dwoko. Nyidhi kom nyaka kuom jomirieri, nyaka kuom ajuoke nya otamore. Okinyi kawuono awacho niya, Muma ondiko Paulo wacho ni to jal ma onge kod yie, jal ok nyal bet malong'o ne Nyasaye. Okinyi adwaro mondo ibed kod yie, mondo ine teko mar nyalo mar Nyasaye kabiro timoni kama intie, kata in e otanda mari midekre, nindo kanyo piny ochami, isetemo kod dakteche onge kamibetie, isewito geno, ionge kod geno machielo, ichalo ng'at modong' karito chieng' thone. Iwinjo kirwako yie kuom Yesu, Jehova biro timo ne ng'wono. Wan gi ji mang'eny ma dala ong'ulo, ma kata ka ne giwuok e dala, mipango mane gibiro go e boma, mipango go ok dhi kare. Kama obetie, kama owuothe, owacho ni to nawuok e dala nade? Gi ang'o ma notimore ne ngimana? Ma kata ka temo mondo amany tich, to tija ok onyal resa. Wan gi ji mang'eny ma jochiende mage mifwadhi omako ngimagi. Ing'e ni jachien mar mifwadhi opogore gi jachien mar dhier. Jachien mar mifwadhi, jachien oyie yie yudo pesa. Kata kamano, pesa miyudo go ok okonyi. Ipo apo ka pesa oselamore lweti onge, kaka pesa orumo ok ing'eyo. Ipo ka pesa oserumo idong' nono. Okinyi kawuono awacho niya, kata jochiende mage mifwadhi, jochiende go ong'e Yesu jal mayalo. Ibed jochiende mag dhier mag dala, mag siko mag gunda mag mier maluwo remo kuom ramo. Jochiende go ong'e Yesu. Osana ja Kalvari, Yesu ja Nazareth. Iluongo Yesu misingo ruodh lweny. Jali ma kochung' ne ng'ato e kedo. Apako Nyasachano. Duong' odog ne Yesu ruodh warruok. Duong' odog ni nyakwar Obedi. Duong' odog ni ruodh Muma. Duong' odog ni ruodh Osala. Duong' odog ni Nyasache ma Nyasacha maratego. Jal mabiro temo ne dhako moro sani moloso yie moloso winjo. Okinyi kawuono awacho niya, kata in kod tuo ma samoro nyise dhi nyaka India, iidho ndege ifuyo malo, ineno ni mondo itemo e boda oko, ikadho boda idhi Nitemo oko, kata kamano nyi duogo ka kore ka tuoche omedore sawa sawa. Okinyi awacho niya, rwaki yie kuom Yesu wa. Donge ineno kata kitij osefeli, ajuoke bende osechamo pesa ni isefel, nyaka osiepe manyo in go osefeli, gimoro amora kitimo to fail. Kawuono awacho niya, kuom Yesu duto te nyalore kuom jalo morwako yie, duto te nyalore kuom dhako, kuom dichwo jalo morwako yie kuom Yesu, to duto te nyalore e ngimane. Ok ang'eyo wach midwaro mama, ere gima idwaro, ere gima chandi, ere gima ilame, miselamo higni buora, machal ka gima isewito yie. Kawuono awacho niya, rwak yie kuom Yesu wa, nikech ondiki e Muma ni jal maonge kod yie, jalni ok nyal bet malong'o ne Nyasaye. Mano kata isomo ma in gi digri kod PhD to ok inyal bet malong'o ne Nyasaye. Mano kata riek kata dalau ni kod mwandu mathoth machalo nade, gig Jehova imago ne kod yie. Ok many kod mwandu, ok many kod pesa, ok many kod gari matiende dongo. Iwinjo, dong ineno ka in gi gari matiende dongo, to dong jochiende chieni achiena. Dong rwak kuom yie, yie kuom Yesu wa, mondo ine ka Nyasaye timo ni ng'wono kod okinyi sani. Iwinjo, dong nyi somo, in gi barupe madongo e, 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 e odi kanyo. Kata kamano barupe gi dong ok osekelo ni geno. Rwak yie kuom Yesu mondo ine Nyasaye wa ka timo ni gik madongo mag nyalo mag warruok. Ang'eyo Nyasacha iluongo nyakwar Obedi, Hosana ma nyakwar Jesse nigi nyalo. En ema en kod teko mar timo gik madongo ma piny ok nyal. En ema en kod nyalo mar timo gik ma kwereni ok nyal. En ema en kod teko mar timo gik ma notamo wuonu. En ema en kod nyalo gik ma notamo minu kod dau. Yesu Kristo nyalo. Gima dwarore kende manyalo moro Nyasaye ka ng'a kama entie, ka ng'ato ywak e nyime kata ng'ato lemo e nyime, en lamo mani kod yie. Gima mulo chuny Nyasaye ok en lamo ma ng'ato ywakgo, ok en lamo michweri pi wang', ok en lamo ma ng'ato chweri othinyo, ok en lamo mirwako e pien gugru, ok en lamo ma ng'ato twe chiemo, en lamo mani kod yie iye. Duong' odog ne Yesu ma Ruodha nyalo. Bende iwinjo ka in gi kod yie okinyi mondo alamie kod Nyasaye kachieko. Jehova na nigi teko, Nyasacha ni kod nyalo. Iwinjo kata piny ojari, iwinjo kata piny nyieri, kata piny ong'uli. Wan gi Nyasaye mar nyalo ma ka ng'ato orwako yie kuome to Jehova noane malo. Ere gima iwinjo ka tek mokwami ngimani, omoko kuomi ka chwe, omaki matek, omaki mafwanda. En gima sembi pela, kata kitemo mondo idhi maber to gino sembi asemba. Iwinjo nade okinyi? Bende inyalo rwako yie kuom Yesu? Bende inyalo rwako yie kuom Jehova? Ondiki e Muma ni ng'at maonge kod yie jalo ok nyal bet malong'o ni Nyasaye, nikech jal madhi ir Jehova mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye nitie kendo en kod mich momiyo jogo madware. E yo machielo wacho niya, gimoro amora ma ng'ato dwaro e piny ka, gino ni kuom Jehova. To mokwongo nyaka iyie ni Nyasaye ni kod gino. Mokwongo nyaka iyie ni Nyasaye nitie, nikech ng'ato ok nyal miyi gimoro koonge. Mokwongo nyaka iyie ni Nyasaye nitie, to mar ariyo nyaka iyie ni Nyasaye no ni kod gimoro amora midwaro. Duong' odog ne Yesu ma Ruodha nyalo. Okinyi ok ang'eyo dhako moro moserwako yie. Okinyi ok ang'eyo dichwo moro moserwako yie. Okinyi ok ang'eyo nyako moro kata kijana moro kata nyathi moro mawacho kod chunye ni kawuono tadwa rwako yie kuom Yesu ja Kalvari mondo ane teko mar nyalo mar bade. Nyasachwa jangima, Yesu nyalo kelo ngima kama ngima onge. Nyasachwa jaadiera, onyalo bedo jaadiera ne dhako moro ma piny ojaro, ma piny onyiero. Iwinjo mama, kata ji osenyieri, in dhako ma migumba, ionge nyathi odi kanyo. Yesu ko Jakristo ma Janazareth, jal mane ochweyo dhako, onge Jehova mane nyalo chweyo dhako momi dhako thuno ma nyathi nyalo dhodho to koso miyo dhako nyathi. Okinyi awacho niya, dong' yie mokethore, rwak yie kuom Yesu mondo ine ka Nyasacha timoni. Jehova nyalo miyi nyathi okinyi, Jehova nyalo miyi nyathi dhako. Mora ni iserwako yie, ondiki e Muma niya, ni jal maonge kod yie, dhakono, dichuogno, nyakono, kijanano, jaduong'no, dayono, ok nyal bet malong'o ne Nyasaye. Koro rwak yiewa mondo Jehova omiyi gima idwaro. Rwak yiewa mondo ine Nyasaye kod wang'i katimo gik madongo ma piny osetamore timo. Kata isemadho yien mama, isemadho tie yien mitieko, gino osetamore. Inyalo temo Yesu kod okinyi mondo ine teko mar nyalo mar warruok. Iwinjo dichwo kata isetemo kod osiptende madongo mag Kenya ming'ado nyaka bod idhi loka. Iwinjo kawuono kod okinyi biro nyalore kuom jalo manigi yie. Kata isetemo kod ajuoke nyofwari moro Ukambani kuro nyidhi otamore mondo bed nyofwari kadho boda idhi Uganda kod Tanzania. Tanzania, mago bende nyotamore. Kawuono awacho niya, rwak yie kuom Yesuwa mondo ine ka Nyasacha timoni. Kata inie jela, nyomaki kod makosa moko mari, isetemo kod rieko ni otamore. Ikaw kinyi sane kinena TV, kata inie jela kanyo, wan gi jang'ad bura ma ono, iluongo Yesu jang'ad bura ma ono, en ema ong'ado bura kare ne dhako kod dichwo. Jehova nyalo timo ono kata inie jela kanyo. Nyasacha nyalo timo ono kata inie tueche manyo omaki kok onge makosa makosa kata kirango gino mi paro mang'eny iwacho ni tang'o miyo an ka to makosa ni ok natimo okinyi kawuono wan gi jal manyalo ng'ado buchi kare iluongo Yesu ja Kalvari Osana ma ja Nazareth gima osetamo Nyasachwa onge yie ma waonge go ka ng'ato orwako yie kuom Yesu yie manyalo mulo Nyasaye yie mamulo ga chuny Jehova omiyo Jehova timo ne ng'ato yie mamulo chuny Nyasaye omiyo Jehova timo ne dala yie mamulo chuny Nyasaye omiyo Jehova nyalo timo ne tich moro yie mamulo chuny Nyasaye omiyo Jehova nyalo timo no ala moro yie mamulo chuny Nyasaye omiyo Nyasacha nyalo ywe pi wang' mosechwer yie mamulo chuny Nyasaye omiyo Jehova nyalo goli e pidh buru to ting'i malo tichiemo kod ruodhi ka ng'ato orwako yie kuom Nyasaye mowacho na yie kuom Kristo ni duto te nyalore kuome tineno Nyasaye kod wang'i duong' odog ne ruonwa duong' odog ne Nyasach warruok iluongo Yesu ma nyakwar Obedi Osana ma nyakwar Jesse ukew Daudi ruodh muma en ema en kod nyalo ang' ayudie dhako ang' ayudie dichuo moro mowacho ni okinyi kawuono tadwa narwaki yie kuom Yesu enough is enough ji osechayo oromo ji osenyiero oromo kawuono adwa namanye Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok ibiro neno Nyasaye kod wang'i o kawuono kod okinyi ni ka ng'ato orwako yie kuom Yesu to nyalo neno Nyasaye kod wang'e ka ng'ato orwako yie kuom Yesu to neno Nyasaye kod tonga wang'e ere wach midwa ni ne Nyasaye samoro dalani kama ibetie dalani ochawo jara nyithindi orano duto kaka girano king'eyo ni ikawo pesa mi invest kuom nyithindo kirango nyithindi to samoro pi wang'i chwer ka inie dalani kata ka inie odi ipenjo ni tang'o mano irona nyithindo nyithindo ni ikawo pesa mi invest kuom nyithindo nyithindo dong' korana lelo moko bende kata kok iran to tije manyo gisomo giyudi gidonjo e tije moko mogo mocha nikech tich manyo somo ok onyal yudo nikech jochiende mag dala oramo ochwado lwetgi okalakegi giwacho ni kata kosomo to ok gibi yie mondo giyud tije ing'e ni wan gi jochiende mag dhier mag dala mag siko mag ran mag gunda ma gin gionge kod shida e seche ma ng'ato somo to giling' aling'a seche mimanyo fis miluso lo iwinjo mama miuso lopi midong' kod lweti kiwacho niya nyathina ni biro konya mbela jochiende magi mifwadhigo ling' aling'a tie kinde nogo ma nyathini ograduate ma ji opamo ni rararara koro paro ni geno duong' e dala koro ka jochiendego wuok kod dhok unda te giramo kuom nyithindo gimako nyithindo mateka gimako nyithindo mafwanda kata gik mabeyo ma ji yudo e boma nyithindo ok nyalo yudo mano gima nyalo chwero pi wang' mama moro nyalo chwero pi wang' dichuo moro ka en e pare kanyo owacho nang'o ma dotimo ne nyithinda kawuono kod okinyi rwak yie kuom Yesu jal maratego jal marahuma Yesu jal manowal jal manigi nyalo kod teko jal mane polo walo jal ma piny oluoro iluongo Yesu ma nyakwar Obedi Osana nyakwar Jesse iluongo Yesu ma jabarona Osana ma ruodh Galili Yesu ma ruodh Osala Nyasaye maratego mar nyalo iluongo Yesu osiep Maria kod Maritha madhako ka ng'ato orwako yie kuom Yesu kod okinyi to gik miseneno ka ok nyalore biro nyalore kuom Yesu Nyasacha nigi nyalo kod teko ere wach mineno ka tek ere wach mineno ka tek e buk mar Johibrania apar matindo tindo 31 muma ndiko muma wacho niya ni en gima lich miwuoro ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye mangima ere mochuo moko nyoselwar e lwet ajuoki ma nyochamo pesa morumo kama gibetie kama gintie giywago ang'e gimomiyo nyogi dhi kuom ajuoki nikech bengi odong' nono kul ma nyogi en go dhok odong' nono onge dhok ma gin go sani gidong' jok modhier pesa orumo ajuoga nyochamo pesa to shida ma nyo en go shida koka medore ode sawasawa mad ng'ato fweny kuom Yesu kinyi ondike muma Paulo wacho ni en gima lich miwuoro ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye ang'e yude dhako moro ma wacho ni okinyi kawuono adwaro lwar e lwet Bwana adwaro lwar e lwet jal mawinjo kiyalo mondo ane gik madongo monyalo timo ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye Paulo wacho niya ni en gima lich miwuoro ka dhako moro dichuo moro nyako moro kijana moro dala moro gweng' moro ohala moro tich moro dwaro moro olwar e lwet Nyasaye mangima ok nyis seche motho ok nyis seche mipayo ok nyis seche miting'o ok nyis seche misomo chieng' tiduoko kod odhiambo wach Nyasaye mangima ni ka ng'ato en gima lich miwuoro ka ng'ato olwar e e lwet Nyasaye mangima. Duong' odog ne Yesu ma wuon teko. Ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye mangima, en gima lich miwuoro. Ere ng'at madwaro lwet lwar e lwet Nyasaye? Ni lwar e lwet chuo. Iwinjo mama chuo nyoko kelo ni geno. Moko ni kod tuoche ma nyoyudo kuom chuo nikech lwet lwedo ma nyogi lwar. Nyogi lwar e lwedo marach miwuoro. Chuo moko mon moko bende nyo lwar e lwet chuo osekelo nigi tuoche. Mon chuo moko bende nyo lwar e lwet mon osekelo tuoche. Moko bende nyo lwar e lwet anyuola. Anyuola nyo rundo. Kawuono kod okinyi Paulo wacho ni en gima lich miwuoro ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye mangima. Ere jalo, ere dhakono madwaro lwar e lwet Nyasaye kod okinyi mondo wane teko mar nyalo mar polo katimo ne dhako moro ng'wono, katimo ne nyako moro ng'wono. Awinjo polo oselor, onego alamie kod dhako moro, onego alamie kod Nyasaye mondo ine teko mar nyalo mar warruok ka Jehova mara timo ni ng'wono. Awinjo Nyasacha nogo oselima studio ka ondikie muma ni onge onge no en gima lich miwuoro ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye mangima. Mano Jibrania 10 matindo tindo 31 ni en gima lich miwuoro ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye mangima. Ere jalo madwa ni lwar e lwet Nyasaye kod okinyi sani mondo one gik malich miwuoro ka Jehova timo ne gik madongo manyota manyuola manyota mokwere ka Nyasaye timo ne gik madongo manyosa modak teche manyota mo fedha gi dhahabu. En gima lich miwuoro ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye mangima. To Jibrania 11 matindo 6 to wacho niya ni jal maonge kod yie jalo ok nyal bet malong'o ni Nyasaye nikech jalo madwa biro ir Nyasaye mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye no nitie kendo en kod mich momiyo jogo madware. Ere wach midware Nyasaye mama? Ere wach midware Nyasaye dichuo mondo Nyasacha manigi nyalo timni? Ere wach midware ruodha mondo ine Nyasacha kod wang'i katimo ni gik madongo mag nyalo mag polo? Okinyi Nyasacha nyalo, okinyi Nyasacha timo. Ere jalo moserwako yie? Adwa nalamie kod dhako moro kama initie mama. Gima duong' madwa ne rwaki en yie kuom Yesu. Ka bed ni in e osiptal, ibed ni in e jela, ibed ni in e odi, wach moro amora midware Nyasaye mondo otimni, adwa ni ibed yie kod yie kuom Nyasacha mondo alamni. Kinyalo mulo TV to adwa ni imul, kok inyalo chopo e TV to adwa ni rwaki yie. Yie ema e gari mar chopo kuom Jehova. Ka ng'ato rwako yie to chopo kuom Nyasaye. Ka ng'ato rwako yie to lambe mulo chuny Jehova. Ka ng'ato rwako yie to rado kod gik modwaro kuom Nyasaye. Yie ema nigi teko, yie ema nigi nyalo. Yie nyalo mumo kodi nyaka jochiende mag dala, nyaka jochiende mag gunda, jochiende mag dhier masando dalau, jochiende mag gunda mag mifwadhi masandi kata isomo. Jehova ka ng'ato rwako yie kuome to yie no mumo kodi to Jehova timo ni dwaro mar chunyi to duong' kod nyalo gi teko dog ne warruok. Adwa nalamo kodi ere ng'at mani ready. Adwa nalamo kodi Nyasaye, adwa ni go chonge piny to irwak yie mondo ine Nyasacha ka muli kama intie ka Jehova timo ni ng'wono. Jehova na jang'wono. Yiena mondo alam kodi Nyasaye. Nyasacha kendo wuonwa Yesu Kristo ma wuon warruok asepaki Ruoth asemiyi duong' nikech in miwinjori ja Kalvari duong' gi nyalo kod teko mondo odogni nikech in miromo Ruodh Aloya nikelo yalo lweti TV ka mana kaka ijakela pile sama chal kama Wuoro maler ma Jumapil mar adek e dwe mar abiriyo ni Ruodh Muma dhako ni dichuog ni nyako ni kijana ni dala ni ohala ni tiji ni Nyasaye dwaro mani chuny jogi Wuoro maler Jehova kete lweti Ruodh Aloya moserwako yie ni Jehova timne iwacho ni jal maonge kod yie ok nyal bet malong'o ni Nyasaye mana ng'at ma nigi yie kende dhako ni oserwako yie ja Kalvari indike muma bende Nyasaye Jehova ni en gima lich miwuoro ka ng'ato lwar e lweti in Nyasaye mangima mon gi chwo gi nyiri gi vijana gi Jehova giselwar e lweti kod okinyi Yesu timnegi ng'wono yanegi maler gi dwaro mar chunygi nyingi mane ginyalo yudo duo nikech isewinja kendo isetimo mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Kristo no Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodhwa warruok erokamano. Nyasaye maduong' ma jaadiera. Luonga Bishop Joseph Odindo ajaseme kakelo kitni kae ajal mowara jatich Nyasaye an wuod Bishop mosenindo Patrick Odindo ma wuod Ochuodho ma jaseme kakelo kitme kae kata Kariaga. Nyasaye notimo na ng'wono mar warruok. An wuod bende Elena Keyo manyaka Julu konya mama na Nyasaye ogwedhi ka in e piny Seme kanyo. Gi sani adak e piny mar Nairobi ka kimiluongo ni kamiluongo ni Kibera, Kibera kamiluongo ni Olympic, Olympic, Olympic Estate kanye madakie to kanisa kama waleme kanisa waluongo ni Redeemed Ministries International ni Kibera kama iluongo ni Katwekera opposite PAG Church. Ka Jehova otimo ni ng'wono tidwa ni mondo wachokre kodi igoyo nembeni makadho kagi 0720 31 60 52 0788 43 91 18 mago nembeni na igoyo to watudore to wamiyi direction kata ka en gi wach midwa ni walami wabiro lamo. Nyasaye mondo ogwedh kanisa Pastor Collins, Jehova mondo ogwedhi oting'i malo. Kanisa ma Siranga, Jehova mondo ochung' kodu kendo ochung' kod kanisa mar Redeemed duto kuom wito achiel kodwa ma jatich Nyasaye Pastor Ken Kennedy Ore ma wuod Imbo. Nyasachwa mondo oket chunye kama okwe, walamo ne family mondo otim maber. O, mwili mar wuoda kata jatich Nyasaye mane kodwa Kennedy Ochieng' Ore wagolo wik manyien tich abich kwachomo godo Imbo waike chieng' tarik 23 e piny mar Imbo kanyo. Wakwayo mondo Jehova obiro otimo ng'wono, waraduru Imbo wik manyien chieng' ngeso kwakowo ng'at Nyasaye, kwakowo jalweny, kwago lisasi mogik. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapil wanarad kae sama chal kama. Shalom. Amen.